Kwa Ramogi kamano kumketi Ramogi TV ka indi une wang sai chenro maro OIMORE ma eka mokelo ni weche manyien mosebedo ka timore to bang' seche machuok to bro go mbaka gi Honorable Felix Odiwuor men jaod bura malang'ata. Wach moro ne timore ka en ni ochiko kuom gima ong'ere kaka jokanyo mag Azimio nyocho dhi romo gi jatend piny Kenya William Ruto e kare mar jot manie Nairobi ka buore. Wabro penjo gini ang'o mane timore kuro Azimio seseyo wachno ahinya. Wabro penja ne jalango ni tang'o mane timore e mbaka mane giwacho gi jatend piny Kenya e kobro go mbaka no mano gimoro bang' dakika moko 15 kama. Lakini sani magi weche manyien ma wan godo. Ringre mosenindo ngire George Magoha ne ochope kuonde mopogore opogore manosebedo go gi tudruok kane ongima. Jopiny kod jolony omiye luor makende motelo ne ik mare. Jatend Kenya William Ruto bedo gi romo gi jood bura mag Jubilee. To en ang'o madhi nyime? Kitol mor ka mani gi chike iye mana achiel kuom yie mane odhi kwero gi no. Ko kwaneno gi to adhi go richo mer. Weuru ketho matondi. Gichako yanyo to ginyiso niya yudo kaunto nyaka twagweyo. Muoch mar lweny e kind jolupo e dho wath ma Kamwai e kaunti ma Homa Bay okelo tho mar achiel kuomgi. Ero kamana ahinya nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Wachaka ni weche manyien ni mosenindo ngire George Magoha mayande en jatend migawo mar somo e pacho ka endi omiluor mogik kende makende gi jokanyo e sectors mopogore opogore manotenore godo e ngimane kod tije bende. Ringre Magoha ne oluorore gwenge moko mag Nairobi ka koriwo koda Kambala Riany ma Nairobi kod skul secondary ma Starehe Boys. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, jodito e sekta mopogore opogore kanyakla kod anyuola mare ne ochopo ne nyasi makamano. E karwango nyango, ringre Profesa Magoha ogole kar kano ringre ma Lee Funeral Home e kochomo osiptal maduong' ma Kenyatta, osiptal mar mbalariany ma Nairobi ma itayo chenro mag puonj mag lony mag thieth kod bero. Geche matek makapaya Mangong Road e kendo ng'wech ochome ot motisi ni KMPDC Complex e kama lakteche man kod lony mag thieth mag tuoche mag leke ne ochiwo luor mogik ne ringre mosenindo George Magoha mayande ni riwruok margi kaka jalony matuklo. Gikawo mafuta kendo gipielo ka moko to pi wenge gi thikne. Apiko mamilo ler ka otit mach kanyakla kod nyamburko moyiedhi ne kongire. Lakmos ko makapaya Malenana Road, ngire Magoha itero e log tich mar mbete mar piny Nigeria ka nyasi mag kido kod timbe mag dhodanang' mawuok e piny Nigeria otimonewa. Jaod ngire Magoha Barbara Magoha dengo e yo makende ka anyuola mare bende otene ka gin kod odunga motisi ni yugugu kod okofu. Bang' nyasi e mbetre, wuotho wuok kendo chomo sikund St. George motenre gi kar jot mar jatend piny Kenya. Beni muocho e kendo nyiduonge igwelo ka ikowo mosenindo ngire George Magoha e apaya ma Dennis Pratt. Sikund tiegruok ma St. George's chenro mag somo yudo ng'ol e kendo nyithindo ni oko duto mar neno mane en jatend migawo mar somo George Magoha ka en achiel kuom sikul mane Magoha hero. Kaluwore ni Magoha ne en jakom duol matayo penj NEC, kinde ochopo mar goyo riti ne jok mane otiyo godo e log tich mar NEC eka jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu riwore kod jo Kenya mamoko mar chiwo ywak mare kod familia. Kapok odeko, sandug ringre Magoha pielore apaya ma State House Road, jopuonjre mag skundi nyiri ma State House Girls bende owuok oko mar kowo ngire. E paw sidho simbo mar mbalariany ma Nairobi, ngire wetene kod jok mane otiyo godo mokelo kanyakla Belio Kipsang kod ngire Owuoro Luga bende golo gudu mar chiwo riti makende. Luor makamano bende rite skund sekondar ma Starehe, wuotho donjo apaya ma Thika Road, ringre Magoha donjo e sekondar ma Starehe Boys e kama bende osiepene mane osomo godo kuyo kode ka giparo ndalo. Gikawo thuolo mar ling Thika Pidapi mar chiwo luor ne jasikundgi. Bang' luorruok e kidienje go duto, e thuolo mar rwako Magoha e dalane ma Lavington, Nairobi. Kendo kaka kido kod tim ne jal ma oluor,
onge ywak, mak mana ni min ode Josomiel Adua Tenga kabuonjo e kaka yoro ywak mar kit piny Nigeria. Mosenindo Magoha koro rito wuodhe kochomo Siaya, kame biro kowe ringrene kar yweyo mogik tarik 13 dwene. Jakora Pogajwang, ng'ama nong'eyo mana kaka chieng' tuch kendo podho. Gire George Magoha sigande nochakore ka Stare Boys kendo ombeo niang' kendo lach ma piny gi moyange. Chuth ber koro to duogo mana mar goriti malit nigi sani okonyal kata mana loso. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Stare Boys, Nairobi. Wakanyo ni migao mar omenda ochwalo budget makojolo ne jood bura ka gigeto chopo chenro mag dongruok mechano chopi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. E budget no makojolo, jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni ging'ado bilion 106 kowuok e migepe moko ka chenro mar Hustler Fund to mi bilion 12. George Bati miyo ler mar wachni. E budget mokwongo makojolo ma ochwal ne od bura, jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u onduso omenda maromo siling bilion 106 kowuok e chenro mag dongruok, kendo bilion 92.2 mag omenda go ochwal ne gigo ma piny owacho winjo tim maonge leo koting'o chudo mag osara. E budget no makojolo, pok mar omenda ne bad migao mar riwruoge saga omedi kowuok siling bilion 2.3 manoketnegi motelo nyaka bilion 22 ka bilion 12 ketenge ne chenro mar siro agucho ola mar Hustler Fund mayando chakod jatend piny William Ruto. Ngire Njuguna Ndung'u oluwo ni gikawo okang' makamano kaluwore kod dwaro matuch apoya koting'o oro manyaka sani osekelo midhiero mathoth ne oganda jo Kenya. Mondo piny owacho rakre kod dwarogo matuch apoya, bad migao mochung' ne dongruok gwenge mongoro oyudo medruok mar bilion 6.3 kowuok bilion 10.4 nyaka bilion 16.7. Sama bede migepe moko oyudo medruok mar pok mar omenda e budget no makojolo, migepe moko bende ong'ado muom manoseketnegi motelo. Migao mar arita kwe kod tije jopiny ong'ad bajergi gi siling bilion 31 kowuok bilion 143.5 mane oketnegi motelo, kendo koro gidhi yudo mana bilion 112.1. Migao mar pi kod ler bende ondos wi bajet margi kowuok bilion 83.9 nyaka bilion 59.7. Bilion 13.3 mong'ad kowuok e migepe pod ni piny ne bilion 300 mane jatend piny William Ruto okoni dhi ng'ad oko e bajet masani mondo bi chwal e chenro mamoko mag dongruok. E bajet makojolo, migao mar omenda omiyo kar jot mar jatend piny siling milion 200 mondo konygi e tayo tijegi kod timo kongo ne par loch mar jatend piny, ka PC mar jalup jatend piny to mi siling milion 45. Njuguna Ndung'u okone okang' makamano gikawo kaluwore kod chik mokwongo ma higa 2023 mane jatend piny William Ruto golo. Oluwo ni migao mar omenda pod dhi nyime kod chenro mar keto kare chike mabiro kelo yot e choko mag osuru magigeto godo medruok e choko mag osuru e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Kwa ni jalupo moro ma jahigni 30 owito ngimane nam Lolwe gi dho wath makamwae e kar chung' od bura ma Suba North e kaunti ma Homa Bay. Bang' lweny muoch e kind jolupo go e dho wedhe moko kura riyo kanyendo. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, ringre jalupo no to pok oyudi nyaka sani. Lwenje kind jolupo matiyo gi nam Lolwe gi e kaunti ma Homa Bay kalore kod wach tiyo kod gi jolupo machiko kopuodho ne osedok chien bang' ka tend arita kwe e kaunti ne osegolo chik makumo tiyo kod kilwa maricho e nam. To kata kamano, chal ka gima lweny ne owie limbo kendo e kind jolupo. Ma en bang' ka lweny mapek ne omuoch e dho wath makamwae e kar chung' bura ma Suba North, kendo kelo tho mar jalupo e dho wadhno ma oseyang nyinge ni Ronaldo Mogi, ma bende ringre pok oyudo nyaka sani. Ne wan yithi ariyo mag jwenge achiel oting'o ji ariyo, jwenge machielo bende oting'o ji ariyo. Kosa mano lupo nitie yie bunglu moro mane walela. Embe no tiyo kanyo to adhi mondo wakwede mondo giwe ketho no tore nikech tol moro kae mane gichike iye ma en achiel kuom yie mane odhi kwero gi no. Ko kwaneno gi to adhi ir goticho mera weuru ketho no tonde. Gichako yanyowa to ginyisowa niya iwundo kawuono to nyaka twagweyo. To wacho niya ugwewa ni wan otim wang'o. Jopet waneno ka gigwe yie mokwongo gigweyo monimo ma ng'at achiel odong' e iye, ng'at achiel olwar e pi gabal, ng'at achiel mag gabal ni gichako gilawo kendo ma gichako goyo gi kite kendo kanyo. Ne gitiyo gi diere ka then ka giting'ore malo wan yithi ariyo to ne wan ji ang'wen, ne wan ji ariyo yithigi. Koro wan yie mokwongo kadhi kwero gi ni gichikonwa e gogo. To ka yie machielo mane ochiko batho cha bende oneno
to biro nge chieno bende ketho nego. Koro jokodho neno ka joma dwaro lweny. To do ka gisitieko ywago to kono mera koro chiko no marach kamana. Gichako bawe gi kidi. Ma wan yie mane gikwongo gweyo muniu. Ng'ama ne wan godi yako neno ko gweyo wateno lwari pi. Asto pio donjo ne yito dhi ogolo ngai. Koro akanyalo konye onge. Jolupo kod mine matimo ohala e dho wath ma Kamwayi ywak ni jowetegi mawuok e dho wedhe ma bende gikiyogo osebedo kanyayo lweny e nam kalore kod gige lupo maricho ma gitiyogo ma bende gin giwegi gikwedo mokalo. Gin abumbulu mang'eny ma ka gidonjo e pi ka to piny ochamowa. Giwuotho gi tonge, pelni, rungi, kong'ni, kendo gigo gitang'onwa. Penjo maduong' ma gin go ni ere kama konyruok margi biro wuoke ka nam lolwe ma yuto margi oyiengore ema koro ngimagi lale ka gikwayo migepe mag piny owacho mondo yie oresgi. Wagombo mondo county government okonywa gi weche mag bungulu. Ne wabedo gi romo gi county commissioner e weche mag bungulu kendo mi bungulu 24 hours mondo bungulu ochungi. Nutieko 1 week jo bungulu chako luorore. Koro wakwayo sani ni mama ni odong' chi liel kendo odong' nyithindo mathindo thindo ma kaka onyalo konyo ne onge piny masane garama matekni. Wasewuogo sirikal moromo muluongo nyaka e bura ni mondo mi weche mag adhumburu otamore. Koro akwayo ni kopo notamore to sirikal onyiswa kuma wadhi lupe mondo wawe nam ne jogi. Familia mar jalupo no sani koro go tach e dho wath ma Kamwayi ka girito mondo yud ringrene. Okelna ripot ni ene ma jogo gwegi yie unege. Koro an akwayo mana ni aweya gi nyithindo, an gi nyithindo 4. Matin jadweche 4. Aonge gi gimoro amora ene manokelo to wanya yudo kaka wakonyore. An kod lit kabisa. Ka nyathinyo wuok ka ngima kendo wuoyo godo gokinyi ka dhi e nam. Ma tij namni e tich motiyo to be mokonyago. Ti benda ti mokanyal nyathi be koro weyago matis to gi dhako. Onge kaka nyalo konyo. Piny bende rach. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Obila e kaunti ma Narok pod timo apedha ne achich manyo mako kendo lal gi jatend obila alwora ma Narok miluongo ni Frederick Siundu. Wachore ni achijego bende nomayo jatend obila no nyaka bonde. Komanda mar obila ma Narok Kizito Mutoro oyango ni obila wadgi nyomonji otieno ma piny orugo kawuono ni. Omedo ni achijego nyotero obila kilomita 17 mabor gi ode kapok nyorese kod jowadgi. Wachore ni achijego nyolal kod magina 14 ma jogi mane gimayo obila no bende. Wakati alisimamisha gari katika geti yake ile ndipo afungue ile geti kadogo kale ka kuingia, ndipo sasa wakamshika na wakamnyang'anya bunduki. Bahati mbaya mwingine alikuwa na bunduki pia akamwekelea kwa kichwa. Kwa hivyo ilibidi tu surrender, hangeweza kukataa kusalimu amri. Wakamnyang'anya bunduki yake ambaye ni bunduki ile inaitwa Jericho. 14 rounds ya ammunition iko huko. Hiyo ni watu wangapi wanaweza kufa? 14. Kwa sababu risasi moja itaenda na mmoja. Kwa hivyo tunaomba kwamba watusaidie kuipata. Hiyo ndio baadhi ya areas ambayo tunaweza kuchunguza. Wadonjane weche mag siasa memba ka mubro goyo gi jaduong' Honorable Felix Odiwuoro sechopo ka endi en jaod bura malang'ata maloyo jood bura 30 mag Jubilee koro singo mar tiyo gi piny owacho mar William Ruto ka gilose kinde limbe margi e kar jot mar jatend piny kawuono. Jood bura go nowacho ni gibolo piny pogruok mar siasa mosebedo e kindgi kendo giikore mar tiyo ne jopiny. George Bati miyo ler. Kaka yo mar manyo sir kowuok kuom jotelo mondo bed gi yote tayo piny owacho mare, jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua ne otimo romo kod jood bura maloyo 30 mag Jubilee e par jot mar jatend piny Kenya bure Nairobi. E kinde romono, jatend piny William Ruto jiwo jotelo mondo oti kanyakla kowacho ni jo-Kenya ema nomiyogi thuolo mar telo kendo oikore mar tiyo kodgi e chopo lek mar jo-Kenya. Jatend piny owacho ni od bura ni kod ting' mar loso chike mabiro kelo ber ne oganda jo-Kenya ka ojiwo ni achiel margi biro kelo yot ne piny owacho chwalo chenro mag dongruok ne jopiny ka chenro ma ogelo en mar gero udi manengogi yot e kind mamoko. E kinde romono, jatend piny bende owacho ni jumbe manok mabiro piny owacho dhi jiwo chwalo pi kaachiel kod chiemo mag kony e gwenge ma oro osekelo midhiero mar kech ne jopiny.
Jood bura mag Jubilee manoromo gi jatend piny oting'o jaod bura ma Balambala Omar Shurie, nyawadgi Maeldas Aden Keinan, jaod bura mar kaunti ma Isiolo Fatuma Dulo e kind mamoko. Gisingo mar tiyo kod jatend piny William Ruto ka giwacho ni bedo ni gisetiyo machiegni kod William Ruto e kinde mokalo, gichalo mana jomoduogo dala. George Bati, Ramogi TV. Moko kuom jotelo kod jopiny motenore gi duond bura mar ODM omedo golo pachgi ewi tungni masani timore e duond bura mar ODM, ma oriwo koda ka okang' mar moko kuom jood bura mag ODM dhi romo gi jatend piny Kenya William Ruto, to kod okang' mar jakom ODM diro wach ni oikore mar weyo lemono. Jood bura ma Kisumu me West Rosa Buyu en achiel kuom mago manoseyo jood bura go. Aniluonga ni Moses Omondi. Anda wach mambadi no kanyalo wacho. Mbadi opar kama gi ae Raila Odinga. Kiko par sani koro neno Raila nyicho rem koro dwarengo ODM. ODM kamo gole ODM bor. To kowe ODM onge kamo bodhiye. Aneri kowete. Another one bad the other year. Much part to part of ODM ni. Okay, mar biepo. In fact, nobody that tagwa had before election. But then plan mar the jagration. Modo Kenya kwanza. Kwa support the marano kana rwa kiteko mudhuro. Na machero bokawe oriem garino. Ngani Calvin Ochenga Gutu, wuok mar Mbadi, aparo ni mora kuoma. Kenda nikech Mbadi oseduoko party chien. Kech Mbadi kobete party, gik modwaro te. Ene modwaro ni mondo timre. Kapod owe ODM, seche moko ODM dhi mbele nikech koket ng'ama chielo, seche moko nyalo dwaro mar wananchi. Nyinga iluongo ni Polo Ilokelo, anja dak ma Kisumu ka. Mbadi nonego beno osedhi chon saidi. Kech Mbadi achiel kuom joma no interfere kata gi nomination mar ODM. To kuma pato segole Mbadi nikech nyaka nomination osemiye, maksani ko kodwa neno matin tie gimo oseng'iyo mbele mondo mi owe party. To wan yie mondo dhi jomoko be nitie manyalo tayo party no. Party pod wan go kuma wadhi e onge. Wan gangari party wa. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoyi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kanusi. Jatelo, report a check ni kelo ni. To nitie Nyarkochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanesa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana Ramogi TV. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife, to the lovely streets of London, you wouldn't trade anything else for such an amazing entertainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Tembea Kenya na View Travel. 3 days Masai Mara from 14K. 3 days Mombasa from 13K. 3 days Diani from 16K.
3 days Malindi or Watamu from 17K. 3 days Samburu and Amboseli safaris from 20K. Self-drives and weekend getaways for 2 days to Naivasha, Nakuru and Mount Kenya from 3K. Staycations in Nairobi for birthdays and private celebrations from 4K. Call 0703-254-254 for bookings. Aya nyikwa Ramogi chenro moro mabuch jopiny chakore sani. Jaod bura malang'ata men Felix Odiwuoro ng'e kaka jalango ni kodwa kae ndiero kamana inya komiwa seche gi jalas. Ntie wach moro mawuok kae ndi mabi jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ne achiel kuom jogo manochiwo pachgi e wach mar limbe manodhi timo kar jot mar jatend piny Kenya. Winjane gima Rosa Buyu ne wacho mokwongo kapok wadonjo e wach. Gima joluo kata wajumbe ma joluo timono en andhoga nikech sama gitime ni sama koro party manoterogi manigi chungo moterogi e od bura. Party no nosewacho ni wanone uru wachni, waparo nombuch wanokwal to mae yo manokwalego, to ka nokwale walosane weche mondo kendo kik mbele kucha bichak kwal ombulu. To ka gineno kamano stand mar party to gisuore e tok party mok giwacho ne ng'ato, gisuore e tok party ni gidhi State House ni ginyama koro gidhi wacho development. Mano te development mane gidhi wacho. Ne giwinjre gi ng'a gi jopiny mage to nikech wan wajumbe mang'eny be ne wabet mwapuodho gi ni gine ma gidhi giwach development go. Omiyo gima gitimono en gir andhoga to gitime mana kaka ng'ato ka ng'ato ne dwa ni mondo tim. Ma piki giwach ni ne gidhi wuoyo ne ng'awa giri. Ka oganda wuoyo koriwore mane ka duondo oganda bedo motegno. To ka gine ma gichako wuok ni koro gidwa nyiso no oganda okoriwore wabarore, mano donge koro gine ma gikelo wasigu e iwa to onge gima waboyudo kokwariwore. Lera ne wach ni jalas ochakore nang'o muchopo nyaka kar jot mar jatend piny Kenya. Wach mar dhi jatend piny Kenya State House. Ne en nyoro do. Nyoro sadi ne sa chiel. Jatelo no gochona. En owuon. Dong na koni gani ruto siep na ya chon. Dong na sekoni kata kawa bet ka. Ni ruto siep na. Koro no gochona kona nja lango biare. Tapenye ni wach mane. To kona ni ingeni contractors donje ground ka uono. Inyalo paro project mokwongo mane tim Lang'ata. Nen mara affordable housing. Kidhi Lang'ata high rise sani idhi yudo kane wasechielo kanyo. Excavators odonjo tich dwa chako. Much as a 9 billion project. Iwinja. To kona ni signing nebere. Karumo ka uono. And as a community leadership, Kasria Raymond Itimango, Chubi. I taringa the State House. Eno uono gochona. Kataka uono gochona. Koro kawan kanyero odoka jotendwa ma bejo luo ne kanyo to oidoka kadonjo ni taido ka gisebet to ka aweni ma okubura mane ber kabe nkech ni neno kama chan jotelo man Nyanza lile manene kacha tan kende ma jatelo ma Nairobi manene kacha to nikech magi ekumae anonyulo mabe thurwa to siae to mage jok manene kanyo to kona ni nyalo bet winji ta winjo kage kalo gik mane jatelo wacho kane nyocho dhe kanye Omabei siae Kisumu ta winjo tambe wadhi bathe to wuoyo e weche mag affordable housing kod pesa moro bene ber kome imedo wa mar 50 million mar TVET mane no wuone mano yao madaraka mane kaka ne obet ai to daka mugi kwa go picha to kawaga picha ni to bedo posted omuoch ba tapenyo to gini omuoch nango gini omuoch nango to ni ho jalango idhogo baba jalango idari dhi UDA indhogo jakom mane pinjo wapenjie orengo nyoro romo gi Murkomen tiene serikali nga dado ni duoko Kenya kwanza
Wanga nyoro romo gi CS. Winji. Wanga nyoro no romo gi CS Njuguna. Njuguna tie sirikana mana chiel. Nyongo nyocha ni State House. State House no romo gina. Nyocha kanja jatelo ni Kisumu. MPs te nyaka nyikalo chairman mar duol. Nene kanyo. Dak ne giwuoye. Ma wan ka koro ne wadhi waromo ni koro jalas oketa msalaba igoya. Makosa na ere. Makosa na ere kadhi aromo gi. In jo piny makoro winji sani. Ma wacho Rosa Buyo wacho ni jo mono dhigo gi ndogo jakom. Ini wacho na. Rosa no dong nyocha nitie meetings mane jatelo nitie. Embe no ndogo wacho. Doga penjo ni ndogo jakom koso. Onge ndogo jakom bwana. Chunya ngimana herana en jakom Raila Amolo Odinga. Iwinja maber. Kane Ruto biro Lang'ata mokwongo, ana wuon agocho ne jakom. Mapenye ni jatelo biro Lang'ata yao wach affordable housing. Adhi kose kikadhi. Ma jakom wuon okona ni dhi. Kagin weche development timango, dhi. Make sure ni kiwinja weche mag development. Ini wuon timango, ikaw yo ichop kumidhi. Ma jakom wuon manu. Jakom wuon inyalo kata gocho ne kata mana ogeta na kono makona koni wuo miare wuo gi jakom kanye. Mana wuo gi jakom. Ma jakom nokona ni kapo ne development to dhi. To koro mama timore seche ma jakom wuon wacho ni en oko yango migosi William Ruto kaka jatend piny Kenya. To in gi paro mopogore. Nango ka ODM wacho ni gino gi yango jatend piny Kenya kaka William Ruto. Ok yange kaka jatend maro mar party. Mano party. Iwinja maber. Ini wuon iwinja maber mano stand mar party. Tana luogi ma party owacho. To par ni ngat manokona ni kata development mora dhi kwara ta dhi en jakom mane kaka bro lo. Ka chieng moro jakom ne gochi na makona ni jalas kata kapono kata ken weche development to Ruto luongi kike dhi. Iwinja maber. Seche ma ji gowa malich ni to weche mag development wanga yalo maber gi CS Njuguna. Orengo nyocha ka wan sia osidho nyaka ni Ruto achiel no kondo mokete luelda. Koro an kawuono an andhoga nikech aromo gi Ruto magiromo go pile. Double standard gi wae bwana. To dongini wuone miwacho no kae ni jatend piny Kenya William Ruto en osiepni. En osiep na ya chon. Kawuono bogocho ni. Kawuono wacha kawuono. Openya ni to weche mang'eny gin mage. Takono gini jogi olowacho ni an andhoga. Tini ng'eni wuon na hero baba. Tatiyo na baba tanaja ODM. To kona ni to okikon gi gik mane wawacho ni magi weche mag development. Akono gini kata kongi ok gibiyie. Gin no mana nang dhoga. Koro wengeni mano motimore seche makoro jood bura 30 mag Jubilee bende no dhi romo gi aja Jubilee weche Jubilee penjari adwa ni nyiswa chenro mar gigo ino kine ka nitiere wach moro ni weche Lang'ata joka ODM no dhi romo gi jatend piny Kenya. Bang' mano odiochieng' achiel bang' mano to Jubilee odhi romo kode. Be jopiny nigi makosa ka giwacho ni nitiere kaka otemo luongo mondo udhi uti kode. Iwinjo gima timre sani jatelo maduong' nyaka be ni sani manyo kaka onyalo tiyo gi ji. To okono niya kumine na luongo wene weche siasa wae anadwa mana nati gi ji mondo development obi kuonde te. Obed jaluo chulo osuru donge obed ng'a chulo osuru. Sani okan president mar Kalenjin kata mar Okuyu kende. An president mag ji te. To onge seche ma abobet kae ni koro anadwa tiyo ni jok mano ogona ombolo kende. Ano kagoni Ruto ombolo. Iwinja maber. Lakini jo Lang'ata dong chulo osuru. Donge development ber ka giyudo. To kaja komo jatelo luonga this a 9 billion project. Ini dwa na ng'a oteme. Nyaka dhi kanyo mabed kanyo maneka sana. Kata ko luonga sana tadok. Iwinja maber. Kata kawuone muluonga tadok ba. Ma jopiny maparo ni samori da wuok e ODM ama madisi ka wuok. Unless jo ODM oriemba. Ana ja ODM baba ng'ata ma ong'eyo kata en wuon ong'eyo nyaka e chunye. E gimomiyo rallies te manyocha wadhi gi asebet
kendo Machakos adhiye kendo parliamentary group meeting kiny kawuono ne ber ka donjo kawuono tabiro kae aleo mana nikech nabiro neni ka iwinjo otherwise dikoro sani an stone yathi kuma ne meeting no there mama ni kumichomo be kuma chema kumentie to koro gigang gidhi penji ni chung mari en ang'o siesi gipenja kaka nga dong abro kono gini abiro ka nikech aja ODM ka dok aja ODM dok adhi e PG meeting dok yuda Machakos ten yuarok mane manie ODM kan nikech jakom maru ma en Mbadi bende nowacho ni noyie weyo nyaka telo en yuarok mane ang'o matimore in Mbadi koseol gi bet chairman weya kaka ineno wacho no ano kabiro ka Trevor kawuono mondo wawach weche Mbadi iluonga kae ng'enyne nikech ot mineno obuke toki kani iwinjo State House mineno tie toki picha mineno tie toki no ema gimomi iluonga ka weche Mbadi gi yuarok mantie ODM gikona nikech jok moko wuoyo kanyo to kinegi kata mana rally ok giluong kata mana mondo ji obi rally wan nyaka mwale seminar Mombasa wawuok wa idho ndege wabiro ka wadhi rally kendo wadok Mombasa aitidwa penja ka pod aja ODM jopiny ema penji an mineno ni an mana ja jopiny ere kamera mondo ang'i jopiny an aja ODM chunya nitie ODM party leader na en Raila Amolo Odinga kendo aluwo chik ma Raila owacho to Raila chiel ne mano kono mani kapo ni en development dhi iwinji ne piny owacho nang'o tang'o miparo ni ji ok winj wach ni ang'o miyo ji ok nyal keto pogruok e kind party to gi wach mar dongruok mane iwinjo samoro amora dhano pod nigi lit ahinya I can tell you dhano nigi lit nikech pod ok ging'eyo nang'o manotimre ma onoyombwa gi tich mane watimo cha iwinja maber koro seche magineni to giwe mana ni uwe Babaduk an ok anyal we Babaduk be pok notimre be nakoni ka ni onge chieng' mibiro nena kadhi ni kora donjo e UDA yo mang'o iwinja kapo nochopo chieng' moro nadonjo e UDA akia nang'o motimre iwinjo maybe oriemba party aonge party to mane party modong' mane adonje iwinja maber lakini chunya nitie chunya ngimana gi remba ana ja ODM makata baba wuon kanena wasani ong'e maber nikech ang'eno neno Ramogi TV to bise wuoyo kode wach mar dhi e od bura kar jot mar jatend piny Kenya poke wawuoyo pok awuoyo gi baba ya nyoro pok wawuoyo nyaka kawuono nyocha wan kode mane wawuoyo kode mane wachiemo nyaka kode kumora achiel e mesadi achiel makapo ni ne en wach mora mora baba dikoro nosekona kapo ni ne iye wangi wechego dikoro nosepenja ni to jalang'o magitimo ang'o ka koro baba wuone mapok openja ka koro ntiere joma oronwa ote kaendio wachona ni Ramogi nende maler Trevor penj na jalas niya MPs mag ODM ema dwaro dongruok kende yawa ok apar kamano kisebet king'iyo meetings ma Ruto osebetgo osebet gi meetings mag PG mag Kenya Kwanza kifollow pages mag social media gi mang'eny malo oseromo kod jogigo mang'eny malowa Ruto osedhi e pinje moko go gi gwenge moko go mang'eny kaka osebiro e gwengewa iwinjo jogo te dwaro dongruok ok MPs mag joluo kende to ere kaka koro idhi e party iwacho ni idhi e rally seche ma koro ichopo e rally ma koro weche wuok ni wach mar ker mar jatend piny Kenya ni ok wayie kode to iti sewacho ka maber ni en osiepni ichaki ing'iyo wang'e nade ka koro ichaki ing'ise ni ne rally ma kwede en owuon iwinjo Ruto nosiepna kata kane pok adonje siasa iwinja maber to pod nachung' gi chama manok mare nachung' gi ODM to nayombo ng'ate mane ja UDA iwinja maber de pod anyalo mana ng'iye kama to ng'e adier ni en osiepna to kachung' e chamane mayombo ng'ate e chamane to pod en mana osiepna kik ikwedo osiepne ni koro nikech uonge kode jopiny nyaka koro ng'e pogruok mar development kod siasa kochopo e siasa kendo abro chung' Machakos e wi gacha malo ma kendo aluong jeshi la baba to gibiro ng'e ni jalas chunye ni ka kendo kacha to nodhi weche mag development
To mane gima temo penji ka endi ni ere kaka wanyalo keto wachno mondo mi ji ong'e ni nitiere pogruok mar osiep, nitiere pogruok mar siasa, nitiere pogruok mar dongruok. Nikech ka endi po nitiere paro moro ni ka in jakom to onego ni luwo line achiel. Apenjie. Iwinjo gima timore. Development en ang'o? Development en dongruok. Dongruok mabiro kumora mora mintie. Kane Ruto dhiyo mabei mokwongo, iwinjo, jopiny owuon nokwedo wanga matek ni gi Kaluma. Ni Kaluma nowacho ni en Mombasa, en kune. Akia ni en kure, nowacho no konyal dhi. Madhano nopenje ni dongruok biro mabei, to wacho no kubi adier. Jopiny owuon nooge kabisa. Kane jatelo duogo kendo, ng'agiri morwakogi. Nyong'o rwako jatelo maber Kisumu ka gin goron gini. Kendo gidhi mana romo kode e runway magiriedo kama, momak lwetgi kama. Kachopo godhiambo dhano dhi Jomirigori te odonjo State House Kisumu magibet gi jatelo magiwuoyo. Kane gidhi Siaya to renge masidho nyaka ni Ruto kondo makete Luelda. Iwinja mago nikech development manobirogo. Kanobirogo ang'o manowacho? You saw the list. Majo Kikuyu gi Kalenjin owacho ni wan ko nikelo mona lemo Jumapil to kochopo saa dongruok tidhi kanye? Idhi Nyanza, jok manokogoni kata kura. Iwinjo? Koro nitie pogruok mar development kod pogruok mar siasa. Ang'o ma sani timore Lang'ata madier ni mondo jopiny ong'e momiyo koro ine mane nyake dhi kanye? Isewacho wach mar gedo mar bilion 9. Ang'o kendo mantiere kanye? Namba 1 en wach gedo no. En project maduong' 9 billion. Wagero 4,826 houses. To jok mochung' ni project no iluongo ni Intex Construction. Ema koro nomi tijno ma wasechielo kanyo tich ochako kawuono. Bang' higni 3 utego adhi mi jo Lang'ata madonje. Mano kapok ichako kendo chenro mar higa mar higni 2 dhi yudo ka pod anago siasa to uteka oserumo jo Lang'ata 4,000 gi miche mamalogo osedonje utegi. Iwinja? Namba 2 en TVET ma Lang'ata no. TVET ne Ruto wuone mane oyawo ndalo mane pod en deputy president. Pok no rumo lume mati kanyo. No meda 50 million mar dhi tieko project no. Iwinjo? No 50 million obeda allocated mar tieko project no. Koro TVET ni nadhi wachne nikech ang'o? Adwa ni yawuota ma Lang'ata odonjo bed registered e TVET kanyo. Giyud skills mopogore jo wich rangi, jo plumbing, jo los drisa, jo los tiles. Ipuonjri gimoro to kitieko ni tidonje site kacha tichako tich e site kanyo. Nikech ka paro na kono Ruto ni ng'ato tem ni dwa wuok oko kacha ni biro tiyo Lang'ata ka. Ma tije Lang'ata gi yawuot Lang'ata to yawuot Lang'ata be onge tich. Iwinja maber. The biggest thing en wach pi. The Northern Water Collector ma ochane Sakaja wacho ni rumo after before the end of February. Dhi miyo wayudo another 400 million cubic meters mag pi. Ma Lang'ata problem maduong' magik en gang'o? Wach pi. If that one is solved, we are done and home. 50 million makore lero sani ni wachne moro ne wuok e mbui ka en pesa momiu. Inge 50 million ni jalas ka 50 nyamita ka 50 nikech ole ma state bwana inge 50 million kosini wachamo. Edi goma na dhoge kumentieno. Na 50 million yen mar TVET. 50 million. Mago mana dhok ma. Bwana inge 50 million. 50 million kado miya da kodi kago kodi mbaka ma. Dide kane jalas. O chadi kuran Mombasa arieda tienda dona. Bwana inge 50 million ni. Inge 50 million. Mano pesa mar TVET mobiro. Mano pesa TVET man. Be poko ore kata. Ko biro kata wabro contractor benitie. Kore mede to tich dhi mbele. Ok ni ne omewa 50 million. 50 million ni kora bed kodi kate mama. Ang'o me wach ni chwanyi kama jalas. Kuso siasa matindo gi ma pok ing'eyo ber. Edi muo pok ng'ama ber. Ing'eno bukre no miwa nidhi mwadhi go State House omiwa 50 million. Ing'eni ne wan jadi. Ne wan ji 9. Koro 50 million serikal ogoro 450 million nikech wadhi lendo. Omera bwana.
Aya. Edi we fuo bile dojego. Harrison Rume wacho kuwuok Homa Bay wacho ni Ramogi ler Trevor nyis Jalas ni en ong'ima na development. Ramogi Isaya kwa Mombasa wacho ni Jalango we wuondo wa ndalo mane ji goyo chong gi ne piny ne rais ne osekalo. Ramogi anta yie gi Jalas dongruok e modwaro mano beti kani mano beti en Migori. Erokamano beti. Abdalla mar Katito wacho ni ogombo mondo jowa owe dongruok obine jopiny. Isato ge koro mawa wangwa kaendi. Inango madier mendo jopiny owinj ka adwa ni jopiny ong'e wach moro achiel ni mokwongo chunya ngimana remba aja ODM kendo awinjo kaka baba wacho nde to gima notera State House mana romo gi jatelo en wach development ma weche mineno mang'eny madhi mbele gi onge gima dhi mbele ko kamano we aduok erokamano ni jolang'ata te mano miya thuolo mar bedo jabura mamargi kuom ombulu kendo gibro neno gine wegi ema gibro judge gibro kona ni Jalas ne wamiyi tich nikelonwa pi nigedo ndara ne nitie stima ne nitie aya gine project na maduong' wawuoye wach project na maduong' asekawo 23 million akete project miluongo ni food for education wa partner gi food for education team tijno en chiemo ma nyithindo 10,000 10,000 malang'ata bro iga chiemo pile ka chiemo e school pile wa partner gi Sakaja obro timo ga subsidies sani parents chulo gi moro siling 100 mondo nyathi ochiem pile wadhi duoke piny nikech Sakaja chulo siling 20 ga uchiel ana jonyuol koro dhi chulo siling 5 kende nikech food for education okaw subsidy moro ana gero ni jikon to chiemo no bro dhi nyithindo pile kimi nyithindo chiemo pile nyithindo bro concentrate maber e class retention benitie nyithindo kwe school ai to kata concentration nyathi makech kayo ok nyal bet kata maber e school erokamano magi midwaro mano gima de timo mane project matie basari baketo te 50 million asechiwo kendo wach mar dongruok ni winjuru gi jakom ni ka koluongi wach dongruok kapo ni jakom bro kona chieng' moro ni Jalas obed dongruok obed ang'o kik idhi Karuto ok ibenena to sani to podo yieng wanere Machakos Jesi la baba bado iko imara erokamano Honorable Felix Oduor jaod bura malang'ato wacho ni en poko ndhogo jakom en pod en mana ja ODM mongirore lakini dongruok emoketo mbele kamano mandag ber kwa wegi kanyindo koro wadhi yo moro matin koduogo pod wan weche manyien mang'eny pire weche mag ohala pod tire weche mag tuke mano ne en buch jopiny aneno kuro mos mama tedo no mena karang'o mama chieng' biro biro sina weti kindala game ujimbe kanyo umalwe erokamano mama na ingena heri erokamano Madhe Roslyn awi Madhe ni motegno kabisa usiepna kabisa idhe otegni gwene gini to kidwa wabro biro erokamano wanene mag daka matin Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu.
Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Ok en kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kind joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba achiel e keyo weche manyien. Naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. Erokamano kuom kete mana Ramogi TV kaendi wadhiane mbele gi weche manyien. Ni od bura ma Migori oriembo e tich jokanyo mag board mochung' ne ndiko jotije e kaunti ma Migori no. Od bura ma Migori no kawo okang' ma kama bang' moko kuom jopiny e kaunti no chwalo ywak ka giseyo kaka board no tayo chenro magi. Tarik 9 mar dwe mar achiel mar higani, jodak ma Migori adek ne ochwalo ywak margi e nyim od bura ma Migori ka gidwaro mondo wit oko jokanyo mag board mandiko jotije e kaunti ni ma Migori ka gitenogi kod keth mopogore opogore. E obok margi mane gichwalo e od bura ni ma Migori, Morris Kihingu, Tom Kodo kaachiel kod Cleson Opere ne odonjo ne board ni kod keth mopogore opogore ma oting'o mano mandiko e tich mokum wedegi ndiko jotich mathoth maloko nodwarore e migepe mopogore opogore, ndiko moko kuom jotich moko luwore kod chik kaachiel kod tiyo marach kod apis margi. Their argument on conduct of the chairperson of the board, who they are accused of acting beyond the legally known power of the board as given in section 59(1)(b) of the County Government Act. Tarik 16 mar dwe mar achiel mar higani, od bura ma Migori ne ochugo kamiti ma oting'o MCS 9 ka otelnegi kod Collins Sagai mane MCA no ma South Kamagambo kaka jakom margi kendo miyogi teko mar nono jokanyo mag board ni. Jared Kopio mane jakom mar board ni, Jemi Mawere mane jalup jakom, Enoch Odhiambo, Hesbon Omwa, Phoebe Alo kaachiel kod Rangwe Mwitra kendo chwalo report margi e od bura ni. We ensured as per Article 50 of the laws of Kenya that fair administrative hearing was granted to that matter. Moko kuom gigo ma report ni koro yango en jokanyo mar board ni ok ni otiyo makare karwe kod chik kendo tiyo marach kod apis margi. We embarked and engaged the petitioners and the respondents regarding the allegations in compliance to the laws of Kenya. Bang' twak ewi report ni bano chwal kod kamiti ni, MCAs e od bura ni ma Migori ne ogombulu kendo wito oko jokanyo mag board ni. The current board as constituted must board. I want to confirm that this board should have gone like yesterday. Has not received any court order on any matter at all. And therefore we are discharging our mandate as provided before. And therefore the opportunity given for them to offer a defense has now ceased because that many members of that opinion say aye. And as many of the contrary opinion say nay, the ayes have it. Kata kamano Jared Kopio
menja ko mar bod ni mowit oko to koro ramo ne ogol gi apis ka okoluore kod chik ka bende gipango ka okang' mar chik. George Juma, Ramogi TV, Migori. MCA moyier ma South Game Ward Brian Anyango Obiero chamo muma mar donjo e apisi bang' yiero mare. Nyasi mar sidho Brian Obiero ne ota kod spika mar od bura ma Siaya men Jojo Kode. Maendi timore tok MCAs ma Siaya dok e od bura nyaka ne gidhi e yweyo dwe mar 12 higa mokalo. Moko kuom gigo ma od bura no biro keto maino margi oriwo loso chik matayo agucho menda mar siro somb jopuonjre miluongo ni basari, loso mar keto chenro mag dongruok maromre e gwenge duto ma Siaya e kind chike mamoko bende. Wach more wuok kaendi ni tend boma ma Kisumu obwogo kao okang' mar chik ne weg magawa masani koro chwar ne suna kod oyieyo otime cathedral. Maendi en mar boma ma Kisumu Abala Wanga. Jatelo ma boma ma Kisumu en Abala Wanga nochiwo ndalo 14 mondo mi weg otendego okaw okang' mar geng'o chwarnigo kod le mamoko go, ma ok kamano to ibiro lorgi. Jopiny ogolo pachgi e wi midhiero mar chwarni to kod chik makoro ogol no. Chwarni kuyieyo ng'eng'et sana koro kombo serikal mar Kisumu kaya amiyo yath mar chwarni odigonwa e udi kuyieyo ging'eng seriously ute modake kae kalo tende kidonjo tende kae tibedo ko ng'eng tende yiyo ng'eng maringo seriously to mano ok gima ber. Kokalure gima Abala Wanga wachno, akwayo serikal mondo yie otim mapiyo piyo giga gikonyowa joluo. To gino ber kabisa kech gino biro miyo otende ma Kisumu town bedo maler kabisa. Mane momiyo a support gima Abala Wanga ogolo kaka city manager. Nakubaliana 100% na Abala Wanga. Usafi ni kitu muhimu na usafi ni bora kwa usalama wetu sisi wenyewe. Kwa hivyo salute sana Abala Wanga, na tuko pamoja, tunasimama pamoja na msimamo wako. Watu wadumishe usafi. Haya wakanyo donjo ne weche mag somo ni pek mar chulo school fees ne jopuonjre mag klas 9 medo nyoro jonyuol to chutho mine manigi ting' mar rito nyithindgi kendgi. Jafwambo marwa ma Mombasa man Joja oko noluwo ndach moko kuom jopuonjre Likoni mapok odonjo e sikul makoro jonyuolgi ni kod paro mar duokogi nuoyo klas 8 nikech koro onge nyalo mar school fees. Bang' bedo japuonjre mokwongo e sikundgi kod max 357 e penj mar klas 8 higa mokalo, japuonjre Ruth Anyango siko manedho sikundgi Likoni kod geno mar yudo jasamaria mang'won mar jole dhi e form 1 e skund nyiri mar South Tetu kuma ne oluonge. Ma en kaluwore gi dhier mokwako familia mare, gino mabende chando pach nyamin gi Mary Atieno, mabende ne oyudo max 317 e sikundo nogono, mabende onego bed ni dhi e form 1 e sikund nyiri mar Wanguru High. Na yudo alama 357. To nyaka sani podo kwa dhi skul nikech mama wa onge uwezo. Osedhi e Equity, KCB to onge ma wayudo. Kadhi skul nikech mama onge uwezo, onge nyalo monyalo terogo high school. Awinjo marach ka jowetena dhi skul. Aonge gi nyalo. Gin ji ariyo. Wuon gi ne wakosana go higa mar 2013. Nyaka sani ane masebet ka an kodgi kapidhogi kapuonjogi nyaka koro gichopo sani ne gitimo klas 8. Timoga tije mag luoko gi ne ji, nafuko amanyo luoko ka ng'ato luonga luoko timo ne usafi. Lek mare mar yudo sir kuom riwruoge kaachiel kod josamaria mang'won okoni osegore Luanda ka koro gombo mare en duoko nyithindogo nuoyo klas 8. En gino makata kamano lit ne nyithindego makoro koni onge gima ginyalo timo ka ogik ni en wach nuoyo klas 8. Na gi paro ni nikech nyoche gisomo e private school emomiyo nok giyudo scholarships go kata chiel. Koro nasedhi mawuoyo gi head teacher ma Mrima Primary mondo omigi nafas gidog ginuo kuro. Ano kane kanoyo ber to kaka mama wa onge uwezo na sei nikech onge gima nyalo timo. Koro na yie dhi nuoyo
mondo ane kanyalo yudo max kata 400 mondo adhi, koro ng'ato maybe nyalo wuok mondo konya adhi e skul maber. Nwa ber, lakini kande wayudo ng'ato ma terowa high school de wachukuru. Ana wuona feel marach because girls are very delicate to our lives kaka uneno kech gi nyithindo mabende osechopo that adolescence age. Koro sani ji te osejoin to gin ema gin e ot. Akwayo kuom ng'uono Nyasaye mondo donje chunyu mondo konya mondo nyithindo gi odhi skul. Kechano be gi chunya agombo ni mondo gidhi skul. Midhiero maket kod mano bende koro kwako Millicent Atieno, jadak e gweng' ma Mweza e Likoni, ma bende odong' kod ting' mar puonjo wuode Idris Ochieng' mane oluonge e sikund yawuoyi mar Wa bang' yudo max 343 e penj mar KCPE higa mokalo. Sama neno ka girwako uniform tane ot, agombo mana ywaka. An awuon mabedo kani ok achopo e skul nikech jonyuol na oweya chon. To dak kagombo ni mondo ngima makale ni nyathina bebi okale. Koro nakwayo ng'ama Nyasaye odonje chunye omakna lwet nyathi. Okoni jaode ne ojwang'e gi nyithindo kapod tindo ma jo Samaria mang'wone mane ojole puonjo nyathine no mane somo e sikund primary mar Kenya Navy e Likoni. Wuon gi nowuok ka nyathine nie klas 5 kama nodhi ok ang'eyo kaka nojwang'wa moweyowa kanyo, noweya nyaka kod gop ot ma nyaka sani e gige na nomak nikech gop ot. Koro survive mar chiemo nadonje tich mar mjengo. To mjengo no ken na yude pile. Anyalo yude kata diriyo wik kata dichiel. Kotama tadhiga uso njugu muneno ka boyo kanyo. Nyaka kamwa gikeni natemo jaso wings to fly okne afaulu. Ajaso elimu, ajasa tua, asewuotho to pok ayudo konyruok. Nikiwa shuleni nilikuwa nafanya bidii ili najua hali ya nyumbani vile iko. Nilikuwa nataka nikimaliza niende high school nzuri ili nipate kazi nzuri. Gimalit negi giduto en ni nyithindo wetegi dhi sikul to gin gidong' e mier to ok en hero margi. Agombo ni uye ukonya mondo ayud pesa mar dhi skul mondo adhi asom matek. Wangeomba waisani yoyote tu wajitokeze aweze kunisaidia nende shule. Natamani ino video ni asaini mondo ikonywa dhi skul. Bang' jopuonjre mag klas 9 chako donjo skul ayanga chieng' wuok tich, moko kuomgi pod osike mier nyaka sani. Kama duong' ma jonyuol ywago en nok mar school fees. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadongane weche mag somo ni riwruog jopuonj mar NAT medo seyo piny owacho malo ka giwacho ni duol mar TSC pok ondiko jopuonj maromo tayo chenro mag somo ne jo grade 7. NAT ywak ni thoth sikunde osemana yudo jopuonj 2 kende, to kata kamano jo grade 7 to nigi subjects 12. Jotend NAT bade ma Kisumu chwalo ywak ne jopuonj ma ywago ting' mapek mar skunde makoro gin godo sani. Gimedo ni buge bende pok ochopo e skunde kaka ne jatend migao Ezekiel Moshogu osingo. Nyaka nyo skunde yao ne junior secondary schools. Skunde pok odo jopuonj kaka onego tim. Sani jopuonj jopuonj kanga intariyo mote maenya 3 to kunu subject mipuonjo to gina 12. Jopuonj 3 kata 2 ok nyapuonjo subject 12. Mano en wuon tok malach ma ok da koyie. Jonyuol mondo wuog oko. Wademo kwa civil societies that we are all stakeholders in matters education. Junior secondary school in an accident. No can accident, no can ajali. Gino chakore higni 8 mokalo, ma ike moro chiko. Ka wachako kwano from ECD. Koro serikal otimati tije gigol buge sama winjore gikelo sikunde. Gite jopuonj mondo puonj nyithindwa gi. Wadhiane nyaka Kisii County kama chiedh nade koro pod omako jopuonjre mag junior secondary manyocha odonje skul mar daraja 2. Kata obedo ni maendi juma mar 2 mar somo mar junior secondary, lwasi mar somo ok ber kaluwore ni desk mantiere ok oromo jopuonjre 110 manie sikundno. Moko kuomgi obet e kite ka moko kuomgi ndiko e tiendgi bende. Jopuonjre tiyo nyaka gi dirisa kaka kuonde ndiko nikech gikoso kar bet. Japuonj 2 makende manie skundno bende wacho ni pok giyudo chenro makare mar tayo somb junior secondary. Giywak ni kata buge manyocha jatend migao mar somo yango pok ochopo negi. Hata daraja primary hapa hatuna hata madesk. Watoto wenye walianza kukuja hapa hii ni second week hawajawahi kufundishwa.
Hatuna vitu mingi kwa darasa. We have admitted 110 learners from different schools. We are the host, and we are still hoping we are going to receive more. And we have a few challenges here and there, like the lockers. Also, some of our learners still cannot afford the uniforms. They cannot afford uniforms. So we are appealing to the government to look into matters concerning the curriculum, the learners' textbooks, so that the learning can be rolled out. I've been admitting the students, and they have been coming and going home without teaching them, because already we don't have the books on the ground, all the materials for teaching and learning. They have not been supplied to our school. Yeah. Chenro mag somo norochore skund sekondari ma Kamosoko mayudore sub county bang jonyuol thicho oko japuonj maduong' e skundno. Wachore ni jonyuol no loro skundno ndalo adek mokalo ka gitudo japuonj maduong' no kod mibadhi. Jonyuol go wacho ni nochuno gi mondo gilor skundno toka kwayo gi ne apisi mag somo e county ma Migori nogore Luanda. Bende gidwaro ni director mochung' ne chenro mag somo e alwora ma Nyanza nyaka non kendo kony wach mar ketho mosebedo kitimo gi japuonj maduong' man skundno. Huyu mwalimu mkuu anatoza wanafunzi ada ya shilingi ya remedial shilingi 3,000 na wanafunzi wenyewe hawasomi na tuoni wanafunzi hao wanaenda darasani. Malalamiko ya pili, huyu mwalimu ni mbinafsi. Kwa sababu gani tunasema ni mbinafsi? Yeye amechukua shule, ameitenga kwenye vitengo viwili. Amechukua wandani wake na ambao sio wandani wake. Kwa hivyo na shule inatakikana iwe uniform, iwe inaenda sambamba, wanakuwa pamoja ndiposa shule ikasonga mbele. Jambo la pili, la tatu ni kwamba maendeleo ya shule tangia alipoingia kwenye hii shule imedidimia kabisa. Majengo hata tangia aliingia akapata yale majengo yalikuwa pale, ndio mpaka sasa hii tunaona hata rangi kupaka tu hajaipaka. Ruo imeenda mpaka county director of education Migori. Hii yote imefika huko, hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Mpaka sasa imeenda mpaka regional director of education, ndio iko hapo wakaichukua, na hakuna jambo lolote ambalo limetendeka. Ndio sasa imeonekana kwamba leo tufanye lile ambalo tutaweza, kwa sababu tumeona kwamba hao wakubwa hawachukui hatua yoyote. Kambi mar Royal Media Services medo kuyo kod anyuola mar jaduong' Justus Okeyo kumu ma en wuon jafwambo marwa mar Ramogi TV kaendi miluongo ni Lydia Okeyo. Alam makende ne ringre mosenindo jaduong' Okeyo notim kawuono e kanisa mar Sitam Valley Road e county ma Nairobi kama anyuola osiepe kod jotelo mopogore opogore ne oyuoro mondo chiw luor ne mosenindo. Anyuola mare ochiwo nende kaka japuonj mane ni kod chia mar tich kod rito familia mare. Ringre mosenindo Okeyo ichwale dala ne mai Wahambla e county ma Homa Bay ne ik mare matimore chieng' tich abich mar jumani. Oweyo chien min ode men Pastor Elizabeth Okeyo kod nyithindo 10. The day we launched Ramogi, I was proud of the level of the extent that this had gone. And every day after doing our intro with Batty, I have my co-anchor called Joe Batty. He can attest to this, that the first message we get every day, every time, is from Dad. He inspired me to venture into this. He supported me through it all. But I know there is God in heaven. I want to encourage my siblings and my family members that let's stay strong.
Truly speaking, this has hit me the hardest. And it cuts across board on all of us. He was a great soldier. And I'm remaining with the difficult work to do because I want to follow the footsteps of him so that I may one day we meet with him there. We've been with you through this and we'll continue doing this. As Royal Media Services from RAMOGITV particularly, we take environmental conservation very, very seriously. And as a family, we ask you that if each one of you can plant 71 trees in memory of your dad, that would be a befitting memory for him. Wadhi loka ni ji makwan gi ok tin 11,000 osewito ngimagi bang' yiengni mar piny e piny Turkey kod Syria. Masirano osekelo midhiero ne pinje ariyogo e thuolo mar seche 48 kaluwore to pod nitiere. Jatend piny Turkey Tayyip Erdogan oyango ni ji 8,574 osewito ngimagi e pinyno mar Turkey ka ji 2,530 osewito ngimagi e piny Syria bang' masirano. Odonjo ne weche mag ohala ni paro medo wuok e wi chenro mar medo kwan omenda ma ichulo e kuonde rito lee mag bunge chakre higa montiere ni nyaka higa mar 2025. Kane otwak e romo mar neobagi mar gwelo pach jopiny, apisas mochung' ne rito e alwora ma Imbo oyango ni midhiero magikali e chenro magi. Oganda mane nie twak kod jo KWS ojiwo apisasgo mondo siko kaw pach jopiny kapok giketo lokruok moro amora e bad migawono. So spread your dream. So I don't know how we are going to do. Kwa chopo kata kwa dhine Kenya Wildlife Service mondo respond ne gigi kata mondo neg gigi mondo duok legi piny tok gitim. Koro ok gichiegni gi jopiny kata communities mondo gi address issues mag human life wildlife cases mang'eny osetimore kata lee be osedonjo mieche to kidhine gi to ntiere chike magiketo ni mang'eny mar ni ine midhi monjo rao kata imidhi monjo kuonde mar repe gi nyuole. Wasebedo ka watiyo gi kijande mane waketo maniluongo ni scout mane medo ubede kind jopiny ka gimoro nitiere to ginyiso wapeyo to wang'iyo kaka wanyalo ringe mondo mi wakony kapok ng'ato ngimane olal. Nikech wan bende wadwaro ni mondo wachop machiegni gi jopiny nikech tichwa kuonde moko nitiere ma nyaka wan bende bed machiegni gi jopiny mondo wakonyre kodgi. It's a challenge. It's a day-to-day challenge. We cannot manage it alone. We are looking forward to the support that we receive from the communities, from the agencies, and from the county. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground, gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao. Mana Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu?
Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Pau tuke makasarani kod Nyayo dipo ka oyienegi bago tuke makelo kanyakla pinje kocha